e chuny oganda kata tok monj kod kuo mano mag jamni. Erokamano George Bati, sigana malewa ahinya. Wadhi kama chielo bende e weche mamoko. Japuonj moro e alwora ma Baringo North mano onano e tije kata bang' jonjore, monje kendo maye nyalo mano mar neno. Thomas Kibet ma en japuonj maduong' e sikund primar mano mar Kagir wacho kanyo ni timbe mag njore ok bimone chopo kare somb jopuonjre. Kata kamano okwayo sir ne jopuonjre ma osetimo maber e penj to onge kod nyalo mano mar dhi nyime kod somgi. Kaka Rei Polo lero, moko kuom jonyuol nowito ngimagi ka moko bende ne osewito mwandugi e monj kinde ka kinde matimore gwenge ma Baringo. Monj ma kinde ka kinde osethiro chenro mag somo e gwenge moko ma Baringo. Jopuonjre moko oseng'uko sombgi ka jopuonj moko bende osedar e alworano. Jopuonjre modong' kudore e lwet jopuonj monano e tijgi. Kama zinaweza kufahamiwa mchana na wanafunzi wetu wanaingia madawati pamoja na walimu wao wanalala, wesi wakienda tunaendelea, kwa maana hatuna mahali pengine pa kwenda. Japuonj Thomas Kibet noyudore kamarach kane jonjore omonje e tinne e kinde manokwayo jamni mag wuongi e gweng' ma Kagir e kar chung' od bura ma Baringo North. Miaka ya 78 mimi niliweza familia yetu ama jamii yetu ilifahamiwa, akafahamiwa na ng'ombe wakaenda wakifikiria wameua, na kumbe alijeruhi macho, ndio mpaka saa hii anatembea anafanya kazi zake akiwa kipofu. Na katika hali hiyo mimi niliweza kupigwa risasi. Kwa hivyo kutoona kwangu ni kwa ajili ya hiyo ni bullet ambayo vilikonga mimi kutoka pande ya kulia kutoka mambo ya kushoto. Wakati mimi nilipata hiyo shida ya kupoteza macho, ilifika wakati nilionekana kama ni mzigo. Na wakati huo baba yangu alifika kwangu ya kusema, kwa vile sasa uoni hauna haja ya kusumbuana hapa, ni afadhali yeye amue kumaliza mimi kutumia kwa mkuki yake, because kwa sababu hata nikiweko ni kama sina kitu ya kufanya. And that night niliweza kuponea mama yangu kwa sababu yeye aliweza kuniepesha kwa familia, kwa nyumba. Tukapitia huko nyuma ya nyumba yetu, alafu nikaenda kufichwa kwa mtaro ambayo kwa hapo juu karibu na jikoni huko. Hapo unajua area ilikuwa ni plot ya wazazi wetu hapa, wazazi yangu hapo. So nikaepeshwa na hiyo, na hiyo kanisaidia mpaka the following day wase warao na kaanza kuzungumzia yeye. Na baadaye huyo mzee ndugu wetu mwenye anatafutisha na kutisha alisikia maneno, akaamua kuja kunitafuta na kuja kunipeleka niende shule. Kata kamano ne oketo kinda e tiegruok mare nyaka e mbalariany. Kibet ma jahigni 53 en achiel kuom jok mane ochako sikul primar ma Kagir. Bang' puonjo e sikul ma Marigat Integrated, koro oduogo mar reso jopuonjre ma monj ma kinde ka kinde oseyuko sombgi. Kijambo ambalo nimefanya mimi sasa nirudi hapa ni kwamba wale walimu wengine ama watu wengine kidogo si wenyeji, na hii mambo ya insecurity ama usalama inapelekea mtu kabisa kuenda. So mimi nikaona ya kwamba shule itafungwa na itabidi sasa nikuje, kwa sababu nilianzisha na ile lengo langu la kuanzisha ni kufanya hii jamii wasome. Sayombe mar neno ni jopuonjre mag klas 8 oikore makare ne penj maduong' mabiro e giko higani, omiyo njore ok dol chunye. Okinyi ka okinyi omako tich ka otiyo kod buge mopuodhi ne joma onge nyalo mar neno mong'ere kaka braille, kendo otwak e yo makare kod jopuonjre. The teachings of Jesus Christ which taught people so that we do what God wants us to do. Ojiwo puonj mag kwe kod achiel mar oganda e kit somo mar din jokristo ma opuonjo. Kibet rieny e tije, kendo sikundni ema ne otelo e duoko mar penj mar KCPE e kar chung' od bura ma Baringo North. Japuonjre mokwongo e penjno ne yudo max 411, kata bed ni ne gikalo e midhiero mathoth mar oro kod monj ma kinde ka kinde mane omiyo olor sikunde moko. Tunapambana tukiwa walimu, matokeo yakikuja tunafurahi, tunashangilia. Kata kamano njore ma osenano e gwengego
omiyo kwan jopuonjre dok piny ka koro sikul ma Kagir ni kod jopuonjre 189 kende kuom 300 mane nitie e kinde mokalo. Max imetoka huku, msasa ana mbuzi imechukuliwa ama msasa amewawa, huyu mtoto tusaidie namna gani? So mimi naomba karo, kama kuna mali itatoka, tafadhali tusaidie hawa. Kama saa hii kuna hawa nimesema wako nyumbani, tumewasomesha. Kuna Max, kuna msichana ambaye kunyumbani alikuwa na 329 kwa nyumbani, kuna wewe kwa na 280 kwa nyumbani, 291 kwa nyumbani. Sasa mimi nikasoma nikamaliza klasi ile, hakuna pesa ya kwenda shule ya upili. Sasa mimi tukakaa nyumbani mpaka mimi nikaolewa na mtu mwingine. Kibet medo kwayo kony ne jopuonjre mokalo penj to ok nyal dhi mbele kod sombgi. Mimi watoto wakienda shule, mimi nitakuwa nikisema I'll be healed. Because hiyo ni matunda yangu, nimeng'ang'ania, nimevumilia nisikii maneno yote. Thomas Kibet en ranyisi mar kinda ne jopuonj ma otiyogo koda ne jopuonjre mopuonjo mageno luwo dongruok ma